live Chenro mar Kuku Mar Wach kawuono ni wendwa en migosi Leonard Uriaro ma en MCA mar Central kata Alego Central. To kapok wachako chenro mari kaka pile nyaka wa sanitize mabende wa sanitize nyaka kamodwa kete masks mawa mar mondo mi wane ni wathegre koda gituniri mar COVID-10 to kod ochiko to nikech en gima nego Uganda kaka nanyisi ni piny nero mar Uganda sano senege ji mathoth mokalo miyo kapok wachako nyaka wanyisi ni wan wawegi bende orwako mask to ka iloso wach mar rwako mask campaign machano wachako mar kedo kod COVID-10 kod ochiko gwenge Makaluo campaign mana wacho ni bedwa nyal campaign sani oyudo sir mar manyonge mowuok kuom Mheshimiwa Leonard Uriaro onyisa ni haron siling 20,000 en pesa madhi golo fukona mondo mi akony godo nyiewo mask minyalo biro nyiewo kachiel to koda ka gi sanitizers bende och gi pa kuom sir nero makende live chenro mari mar Kuku Mar Wach pole Mheshimiwa iriyo nade weekend iriyo nade ba bangi ko wod game marandego Mheshimiwa jakoyo midio dakna ne ndije dum kama sewacho ni jikike dhi yes to onge shortcut mar ariyo joka nowacho ni to akoro sewacho ni buluwa gi kada to kaneno au mangono kuro Mheshimiwa inyawe ne dhi loso yes tidhi ketho wan kane wasego wan Siasa County Assembly ne wasolo pesa bwatero koro speaker wakende noromo to be wadiche koro gweng wadiche okay kiwe kata sami wacho ni udich chalo ka gima joma nodhi gin jok mane ok odich Mheshimiwa wadich koro ing'iyo to chenro ni chal nade ng'ama wanyaka waket mbele joma telo ni ka jakoyo noketo joma notelo ne mbele neno ka jo boda kodhi ywage gi rwath maduong' mane gimonego wapenjre to an bende joga deketa kamano ineno ka kwaloso wach ni mariko mar jakoyo jopiny nitiere koda gi mau mager mokalo kochakore mine joma uso lot joma japiny mantiere ga jo boda wacho ni gine ging'eyo ni saa ka saa chigni weekend ka gi weekend gidhi ka jakoyo gidhi bet piny gi jakoyo an kata jakoyo kinde mana chako bedo jatelo kan kansela 1997 yes anya wacho ni chalo ga jakoyo mane chalo mbunge na to ni jagem piny moro jakoyo ne wagoga gombaka kata na chung na mar ariyo ni aparo kana gi committee mar implementation ne wadhi radi bunge gi senate kod national assembly to bang'e jakoyo noluongwa ni wadhi office jakoyo nonyisa gimoro achiel Uriaro idhi maber to jopiny biro neno mna berni kopore Nyasaye otelo ni duogo kasri kendo gima nayudo gi jakoyo lamo ne jotelo wetene maber jakoyo ne timonwa go opinion polls odwaro ka jo infotrack golo gelo moko kanyo to jogo timonwa nonro kwa wakia to Uriaro cha ang'o ma de duoke dala amo mi jok dware koro oshare kod wacho ni bano Uriaro bana jogi wacho ni ji 40 kod ata malo 40 ne moheri to gipigi kama tanina na morga gi ni mondo gato sarachna koro jakoyo nokonya bang'eyo ber mondigi kaka ipingi kar ling ni bro ting'o go yawuoy magoge gi dongo mondo ooni ji kar mondo ling ni bro kwalo mbolo ni se oseyombi koki bang'o wuoth ni kia ni tudori gi ng'ato malo ni mi ticket rang gimomiyo ka ine tende japiny to ang'o momiyo ng'ikruok dibed kure koro gigi duto jakoyo ne timogi amino ka noloso go authority kod majority kamano noloso kod authority kachiel koda gi majority kamano Mheshimiwa ng'ato bro wacho ni king'iyo kacha cha nitiere jotelo moko ma bet ne igone gi koko kata mane gima kizungu no ni heckling ang'o ma dikel magi e kije duong' tiyo mangono kuro ng'e jo Siasa hata pogora oru ke jidhi lieo na ka piny chal ng'ano giri mok dwara to ka koro kiseng'eyo ni ikech to koro idhiyo mangono kuro mondo hai to be gweng' mok mari seche ma governor ma Siaya County boluor His Excellency Cornel Rasangamotho nochung' maloso kod jopiny nowacho ni akel mbaka wa matu 2017 to chal ka gima piny ne ok mor ahinya gi dok chien e paro gik manotimore iwinjo ka dhano ne go koko ne giluongo nyinge Mheshimiwa Gumbo jomoko luongo nyinga Luoro jomoko luongo nyinga Jakoyo machal ka gima jogi eki jopiny ne kod gikoso message mane ma jogi ne temo nitie picha maduong' kanyo nitie samoro message ma gikelo
to gikia ni nitie message moro minyisowa mathenge. Number one, gino nyisowa ni yiero mwadwa dhi mbele cha nitie okaka maduong'. So jatelo madwa riwo wiji, ng'ama dwa gavana, senator kod mamoko nego osom gimoro mopogore gi hacho cha. Samo hacho no beber, yen samoro chalo ka nyanga jamama machwado nyathine, ohero nyathine. So jopiny chwado jotelo yor hacho no. So kin jatelo mano osedhial, jopiny omi majority bidhi getelo, to penjri namiyo kendo jopiny oweyi. Nyiso ni itera agenda ni etelo we mag jopiny. Samoro idonje sirikal kaka kowan jotelo, idonje county assembly, or idonje national assembly, kar mondo koro ibed jaote mar japiny, ma eni advocate mar jopiny, kendo idhi nindi otanda gi executive. Idhi nindi otanda ke Nairobi nindo go Uhuru, ke ne county nindo gi governor, iwelo mane jopiny orine. Omiyo hacho go bebe. Kaka loso wach mar jopiny to ginindo kod jopiny kata nindo gi sirikal. Nitiere dhok mane ogol kata chande ma kidogo ne ok odhi maber ahinya gi ji mang'eny bende, to ji mang'eny bende mor kode. Wach mane ogol koda kagi Sam Obot mane wacho ni no chalo ng'ama noloso gi jatend ODM Muluore Lambolo Odinga directly ni wega wang'ni moving forward we mondo bijo game oyier ng'at ma gidwaro. Ochalo kagima ni gitemo wacho ni Muluore Odinga lwete nitiere gi weche mag nominations koso. Ing'e tabu manitie, en ma koro jatelo gongo gweri. Iwinjo, jakom en jatendwa mwang'eyo. To en nan kama jakom osebet cha, nyaka obed gi jomothene mang'eny okta kiti adek. So jok ma kite mang'eny gi, ema sama obamo tich, ka giduogo to giga korgi, ni magirwa. So richo mag oganda wala, lungano oganda wala, ema chal gidwa mieno go jakom. Giko konego tere jakom. Onego benwa penjore in mine, in gi leme ODM kaka jachama ni. Irito jopiny nade, ka in Nairobi, sami loso ng'ega no kini Nyasaye, ne waneno ga okikia mayo giri, ola ringo giri, musiepna, makinde no kitingo wini tindayi kanu, gik ma jogi temo ga nyiswa samoro thiano nwa ang'ono, onego bed girwa ni en gir molorwok. Mokwongo ngome mawa mag chama gi, onego bed ni waherore ma jolibamba, wora to jole, samoro nyaga we minu tidhi chieme od mama, od nyiek minu. Iwinjo? So walos odwa ma Nyasaye nosemiyo. Walos odwa mondo ma Nyasaye nochiwo ni. Kamano. Aking'iyo siasa ni Roma wachi ni magame. Ochalo ka gima ncha ne opek kata ahinya. Mokwongo number 1, area MP ne okoloso. Former MP ko to area MP okoloso. Ntiere siasa kanyo koso ing'eyo samoro line up ne. Lore ng'ama nopango gini. Yes. Taparo ni mbunge mantie mano aneno nyaka nyo jakoyo nindo. Bekta gi chien kayacha. Aneno ka kinde mang'eny isungo piche jakoyo gelisha ka gigo selfie. Akiano mano ne gigoga selfie nikech ang'ono, nikech aneno ka koro gik moko lokore ler kae ka jakoyo nindo. So kan koka kora naparo ni Elisha mano nego beni rwako jigi. Nikech aneno ka Uhuru wa malo giro biro kanyo mago jo sirikand mosruok, to an bende wabiro ka ni miye kata mna bwana chung ilose lo bunge te nikech en area MP jero. So mane mo winjo wacho nini ano kwasom ga mita. Onego bed ni kiki sayo mingima. Weng'iyo kinyi juma chila bro chiyo machal na. Lakini ng'ato nyalo wacho bende mheshimiwa ni samoro kati chande gima kizungu ni hostility. Ni samoro ne odwa kecha nyane siasa maka samoro ja odburo chung mondo mi wuoto. Ne nyalo kelo balo moko koso. Nitie gima pod gino nyisowa. Wadhiga etelo ne en mwandu jokoriero. Koso wadhiga etelo ne piny ojolwa mondo warit piny. Ka idhi etelo nogandau, to kinyak mako sigu gi ng'amo yombi, kata ng'ami yombo, nitie jomoko magose yombo. Koro medo nyofo kondo nyono jomo yombo, nikech en gi luoro ni ng'ano nyating'o wiye. Donge nene muma kama majuzi adek mowuok yo wang' chieng'. Ne gin jodin moro no Zoroastrian. Nyasaye onyiso gi silwe ni onyuol Yesu Jerusalem. Dono ka Ruoth Herode be obwok dhi onene to kusenene oduogo nyisago. To kisomo historia maber yaka ni nyalo ngi gima ne Herode en. Nochopo kama Herode onego nyaka monde ge nyithinde. Kowinjo ni moro dwa kawo kare. Bagikone no odaki gini mang'eny to onge ng'ano wene telo. So wan wawegi wachalo ga joka Herode go. Kiwinjo ni ng'at modwa pingi
telo mar demokrasi onego pingi. Sami pingi no ni ng'ane ne wuotho ka tiende ok ong'ado koke to ng'ad koki tibedo mna dhano koro gikone tiyo gik ma ji nyisigi onge ma giwachni ka ilose ng'ado koki mondo bibed dhano moluore la bro dinga chal ka ng'ato ma okelo tsunami moro kaluwore gi dhok machon owacho manyalo ng'ado koke jomoko wacho ni wang'ni yamoro biro ka iti mager manu ne koywero jogeko magoya gogi gweko asto ndalo matin kendo no ka Gideon Moi chal madonjo gi Raila Amolo Odinga e twech achiel mar siasa. Gideon Moi nosewere gi kal gi joka ka mane gibire gimoro ne Kenya kia nang'o no ka dogino kane giywak ni Gideon Moi ok bi e buchgi. Gideon Moi dwaro atonga mayot atonga mayot no nyadugo mana koni iwinja. So en kare gikwa gi samo nitie jok moko ma gidwa kalo katikati ok gidwa golo agogi mbele to samoro ji aina gi makosega yudo loch to koka kendo ka gigolo kokegi. So jakom pod nigi mbi to mbini walamo ni mondo mi ochopwa kana sir mar migosi Gideon Moi komiyo Raila Amolo Odinga jatelo ODM sir mare ineno ka en gima adiera makende mantie ni Ruto oywero gweng'e cha mana ka gweng'wa koni ok dang' inyisa ni kendo ng'ato wuok e Jaluo ne siro ga mana ng'ato achiel thundi gore jakomo kochopo kae ni nyoyo di mayot dong yawuone gwega kode koni bor yembe nyake chama kanodwa kawo ga chama bang' nindo mar Oginga to gikone joma nego yudugo koro kuome Jaluo jatend Afrika jaratenge ga ng'ato achiel. So adiera makende mantie ne gweng' mar Holo mar Okak Ruto to olonyo bwana no. Ruto no olonyo bwana ni. Lakini kwan mare mabiro munyalo biro kelo ineno samoro Rift Valley nyalo barore baro to dak barre to wambe nyake dhosi emomiyo katiba nowacho ni kidwa yombo mokwongo iwacho ni yomb gi 50 kod atamalo 50 gachiel mano koromo pod iwacho ni counties gi 24 nyaka yude kod atamalo 20 gadi mano wadwaro ingeno mbolo mwadhiega ni samoro lamo kutan nyaka kata ka benji ok dwari emo mitero ga agent ni yudo mbulani samoro kanyo yombie to kuonde mamoko tiyombe to neno mbula achiel cha emidwaro mondo imed gi magi ka. So wadwaro mboch jowa gi kuonde duto te iwinjo. So nineno kata ne msait Mudavadi kane gi odwe chungi nga jalcha no kogo ni ombulu jagod Kenya cha to no mane jalo kata kamano kiwilne migosi Gideon Moi county mare no goyo oko BBI mai wate ni letutu ne nitiere seche moko odek biro kende ka Gideon Moi kende akura mage to nyal mae kadoko acha nikech Ruto bende duoko ni kato ganga ji marom nadi odhi yombo gokinyi ka piny ng'ich thi oda tho live chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi Leonard Oriaro chenro mari kawo thuolo mare machok kende kaduogo telo mar ariyo mar chenro ni nyinga en Haron Otieno. Zerubbabel senior director mar chenro ni nyisa ni Haron kiki kawo kata seconds mapiyo piyo cha kidogo telo mari chenro mari mar Kuku Mar Wach wendo wa en migosi Leonard Oriaro. Ruto wacho ni saa achiel okinyi oseyombo kata ubi ka un gi tsunami machalade. Ing'eyo samoro kinjarita maber to kitimo to gotieno in mana gi sedhege kata rum to jokuogo biro king'ama riek to ling jogo kwelo to kigoga kod jokuoge gibiro negi. So wang'i gino kamano kineno ka ng'ama ipiem go loso mang'eny onego konyi to be siasa wane ng'at moro ni Oscar Wilde nowacho ni samoro loso e yor pando gima ni obwongo ni. So penjri yan ng'acho wacho ma tang'ono moko wacho gimoko wacho chema muhimu kamano. So mago onego be ni konyowa emomiyo wanga gi wadadisi moko wacho nudhi yombe ne ema muhimu mane ma samoro muhimu ing'eyo wach bato kura nyiero ing'ena diera makende ne tumontiga no wadino ing'eni yiero mosekalo ariyo gi wasega dino ne ga joka ka to hawo marach joka wuoro to jogi odino nwa kure koro ema kara konyo gi koro nyiso gi nikech udino dirisha to weyo koro giwacho wadwa kwal sava
wadhi wakwil. Ing'eyo seche moko kisediyo ng'ato piny, ere tiende mondo pod imed nyone kata imed pakore nadi. Oneno kidiyo adier, tiwacho ni nwang' ni wadino nu. King'ama riek tibe wuondri mana ka ng'ama be onge kuma dhiye, tipom nani kaka ogwang' nyakewa ogwang' kokoth. Dono ka nodonje polo gi thum, gwelo puch, to gararagacho yawore, bel pod mielo puch. Tende nodonje polo. So wuondri ka ng'ama nyap ting'e gimidwaro. Live chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi Leonard Oriaro. Jaduong' Gideon Moi, kadugo wache neno matin kende. Iparo nadi dibedni en kwano mar ni gima watimo motamore koro chuno ni nyaka uduogi uti kod Raila kichalo ng'ameko mondo mi bi uchikre odonj mbele. Onge rach. Ing'e kiwacho adiera makende kane wasenyoro Kibaki. Ing'eyo value ma Kalonzo ne nyalo add e loch mar wing mar Kibaki to ne onge. To kipara ni girwani nyaka wakete maen dhuongo mineno ni wenge mag Kenya nitie. Ok nokel ga Kalonzo nobed vice, ne entie gimokele gichacha, onge gima nokelo. So gikwagi seche moko idon jomoko nitie magin jogi to mbulu madoyuani to onge. Ko seche moko nyalo chuni ki ng'ama ber tinyise ni tisebiro wena gweng'u cha kel ji mondo ugtieni. So samoro kelo Moi ok en dhano bro medo ombulu to nitiere tipo moro mwadware girwa uko ya moro. Mheshimiwa walosi wach mar migosi Collins Oyuu nopudho sosion e telo mar CG. Nase wacho chien kacha chakaya kano wacho wuok tiwacho ni koro ne ODM kiane neno nwadwaro gigi. Adwa wacho ni kama authoritatively. Chimoro nodwoko na miya dwoko. Kedo lweny mar kedo ratiro mag jotich iluongo ni workers movement. Ochopo kamorumo nikech telo mar capitalism, then koro gimotieko gini ang'o mipingo yiero mar atemo wacho ni ana mi picha maduong' mar piny mangima. Yes. Then sari wan gimoro miluongo ni neoliberal globalization tong' ma wa capitalist tiyogo mondo yore mag thieth oti gi sirikal mondo obed mne lwet joma tin. Okay, wadwa wacho ni temo wacho ni Collins Oyuu nyal kinatiro kata koyombo kama nat bro dhi onge, kata koyombo kata na jolweny makedo ni jotich mag sirikal moko civil servant iwe ka gima nokel gin biuru ked to koni odogo ngikore. Ang'o mipingo wadu jaduong'? Pepenjie kama dongwan gi wabunge to sosionyo ni e bunge no ma omnyomiyo imedo na jopuonj mamoko osara to modong'e nat joma tin ka onge ng'adok ne statistics wacho ni nyaka ne sosion bede nat kwano se dhi piny pesa bede dhine gi bendo dhi piny kano yiere bunge no weyo chung mare obedo MP mano mana nondo ma jogo wacho en adiera siro nondo ni no jogo karibu ji 200 gi wi 1200 giduogo gima kang'eny ta 1013 ka jopuonjo wegino. One Teacher Service Commission oketo ni pesa ma ing'ado mag jopuonj majuogo nat koro ginyiso sendi juok kendi mandong sirikal mane timo gino matiende ni gik mineno thago wagi en tieko nat kende mane mise maduong' mar kedo ne jotich kiwet kotu to en kanu matuoli en ng'ama osemuonye sirikal odako ked ne jotich. So nate manyon gimbi to gima ok ne waneno sama ne wakedo ne katiba manyien jonat ne wacho ni gidwaro ni Teacher Service Commission owuok e chik mar bunge odhi e pend chik to no gikawo thuolo mar ng'iyo mbi mar Teacher Service Commission matiende ni gionge gi mbi motegno e wach mar kelo ne ratiro mag jotich kaka doya dongo ne mako ga Moi koro tabu mare gi Collins Oyuu en mane? Ok tabu mare atemo wacho picha maduong' kata ne beno keno yu ing'eni sani adek dongo ne deal gi Moi direct walo se yiero ne yani Collins Oyuu e mane yombo to se yombo sosion yo neno ni dhiombe koro wich kuot ne moweyo mondo duogo siasa ma ono to ber neno chor number 1. Awinjo ka jo bondo loso ma jotich wacho ni koro ni Ayu kiki chal gi sosion dhi mako siep gi sirikal onge chieng' mi mako siep gi ng'amo okwalo dheri ni mako kodi osiep ni mondo duok ni dheri ma gima temo wacho yo mane mar mayo nek teko mar jopuonj
bagi koro gino dhirnegi mana commission dio minister dwako loso mar education, minister mar labor bende ni koni, president ne ni kocha cha. Kendo ne ber chon kane nat onge kata gimiluongo teacher service commission ne gik moko recho gichomo kel direct. So chike manobiro gigi ne wawe ni gibeyo to krantie kama noduodwae. Jood bura mogosi Fred Ouda Adumo Wuor Imran Okoth gin mo kum jodwar ma tin ok los e bunge. Ochuno jaod bura nyaka los e bunge. Nitie kiwango mochuno go. Wawuondre kwa mfano jopiny ora ni weche mag thidhia dominion ne hinyogi. Koro ang jo weche gang ne chupe bunge na detano bubu. Ibro nago bolu ne mag lo ywak jothurgi. Namba mar ariyo, bunge nitie yore adek minyalo losgo. To nitie yo manyapu mogik makata mana ng'ama kiandiko nyinge nyalo losogo. En mana kelo gimiluongo ni penjo, statement request. Mabe ok ochuno nyaka ine mipenje nikech kisepango wechegi wachni gimoro achiel. Bunge wagi ondiko jolony e piny mangima. Kiparo ng'ama en professor kata linguistics ni bro dhi exam na no dhi beto ndiko chik kata no ndiko statement. Nitie language department miluongo ni research inyisa ni jothurwa ndara maka marach kama kata obedo na ng'e wache ten modhi o drafte kapoko se drafte to tero ne speaker through clerk to speaker magamuri ni mano angubi iwinjo so ndiko language ma speaker dhi winjo mnataka ka ir judge wakile court nyaki wach language ma judge bro ndiko wiye. To samuri nyabedo wakili tin gi wach motegno to kiwache ma judge ndiko wiye itwe ng'ati ni to ng'ati ochuli. So jogi nyalo ga loso to kon loso tamo gi yo mawacho kama nyalo statement request to mano koro mibiero nitie. Koro nego bed ni ng'ato nyaka wuo koso ng'ato nyalo tiyo to kuwuo. Inyalo tiyo by dhiro wach no kisedhire tekno chopo ne speaker kata nyawadu nyasomoni. To kamilose ga mogik motegno en ga committee milose wachni. To committee no kochuno nyaka neni kanya nyawacho kata dhou. Kama ma ziru babel nyisa dakika madongo do matik cherudi eri live e chenro mari mar kuku mar wach migosi Leonard Urero nyisa ni Haron inyalo loso kaja chande yo mayot mugik en mar keto request kanyero mar mondo me igo mbaka kinyo kamera nitiri jaduong anguma kwa penye wigeto wacho an pura nyawacho an wach covid ni madwa lose wang'e uru mathuth obro nyoro wasani waiko mang'eny koro gwen waiko jowa mang'eny wang'e uru mathuth kik wakete gir tu watimatima gik ma piny mangima nyose wacho World Health Organization makoro sirikande wa duoge. Then mogik adwa wacho ni koro wabedru dhano e kinde mwakedo ne piny wach mag loko chikego kod wach mar the 2022 to Nyasaye mwaketo mbele mondo wachop. Onge ng'ama nyoko ng'iyo jakoyo kubichopo. So wan bende mwantiere telo gi wang'e ni kinde wabro chopo. So wabende mna joma beyo makopore ni kinde wochopo to piny ne parwa. Obed jok mabeyo makapo noni kinde ochopo to piny no parwa. Mane weche gik mutiyo godo live chino mari mar Kuku Mar Wach migosi Leonard Urero nyinga en Haron Senior kamano kum kete chino ni eri malochuto jiduro tamu chino ni obedo kare senior producer kena senior director ma chino ni eri migosi Ziru Babel ero kamana hinya in mani kede chino mari mar Kuku Mar Wach meshimo jina munda goni ero kamana hinya kumchungi campaign mari kedo kod COVID-19 kenda geno ne lueti kaka nise singo dero dhi chopo mondo mwanyeo masks yeki kachiel kod sanitizer wamejo pendo nikech bedwa nyal ka India emanu nege ji maji nyono kayuech kato kochopo kumwa dong di nyono wakalo. Asante sana chokwa dogo time kendo chieng machielo uriti makawuono ni.